sani donje tij gedo ni nyalo timo kata ng'oma nyalo miyo bed gi yie mane wawacho bedo gadieri cha nikech sani onyalo wacho ni to donge sirikal county government ong'e ni gedo South City pod ruombore piny. Ang'o modhi tiyo mar duogo geno gi yieno ne oganda? Mokwongo wasebedo ka wakawo thuolo kinde ka kinde mondo wapuonj ji e oganda. Wapuonjo oganda kinde ka kinde mondo gibed gi ng'eyo e yore e gin weche mondo bed gitimo mondo gedo ogere e yo makare. Gima wadwa temo ajatemo nyiso joramogi gi jok ma ng'iyo program wani sani kata gi jok ma winjowa en ni mondo ging'e ni tij sirikal en ng'iyo ka gik moko itime e yo makare. Gima samoro hinyowa kaka oganda kata kaka jotim gik moko en ni samoro waweyo ni sirikal biro kelonwa gik mang'eny kata process mang'eny mamonowa timo gigi. Sirikal sani oseketo gik moko e digital, gimoro amora en online. Ok ochuno ni nyaka iwuok kata e odi midhi idhi ofis mar sirikal. Kama ibete no, tek ni in gi internet kata kompyuta kata idhi mana e cyber, gigi itimo atima kanyo tiyudogi e yo makare. To kata sama itimogi, kik itimgi ni koro ni idwa ni ibed compliant e paper. Timgi ni in gadiera ni gima itimono idwa nokonyi. Nikech samoro adieri mantie makende. Inuongo ni samoro ng'ato nikech odwa nobed compliant, odhi omanyo kata engineer, to engineer no pok oneno. Ng'ate moro ne certificate. Moro architect moro ne certificate. Ni manase tiyogo kawe. Jogo kia. Kipenje ni okia kata ng'ano kata matin. Kaw ng'ama ing'eyo mabiro chung'ni e tich. Kik ibed ni idwaro ni e paper ka in compliant, lakini e ground to gik moko timo kin. Nikech samoro inuongo ni kata koseyudo karatas ni mochiwo mar compliance ni. E ground en in gi funde ni. Koro udhi mana mbele. Sirikal to geno ni itiyo makare. Chieng' moro ka koro wakalo kanyo, wanongo ka itimo gik moko ok ne yo makare. Tidwa ni ium. Gino samang' gore piny. Dongi be iwito. Samoro ng'ato owito ngimane. In wito investment mari. To donge yore ni dhi rochre. Engineer kipango kaka utiyo to